everyone is Stephenos comedian. All of you must welcome to my life, and you will know more about my life. Currently, I'm requesting everyone to come on and see what we can do together. And I want to tell those who are waiting for me, to see what is going on in this world. Koro bwana gimoro dhira ka jopiny bwana ni chakre sani mineno Stephenos comedian obedo piny ma serious kendo dwaro discuss kod gik madhi ma serious kama, to ng'ato to ikore kendo bedo piny mana mar kethona gina kaka dhi mbele. Abiro ma serious kendo adwaro nyisi niya, in ng'at ma try no. Koro adwaro nyisi niya, in ng'ama obedo ni Tago Stephenos comedian, I want to tell you that stop that. So if you are ready, and like now I want to discuss with you several things here. Those who are ready to support me, kindly I'm requesting support from everyone. I want to tell you more story or something that you never know in your life. In this life, when you are here, I want to tell you that at least it is better to love neighbor than loving relative. Because if you love relative, relative can limit you. And if you want to know that, I want to tell you for free, and now for free, that adwaro nyiso ni abiro ma serious. Obis bigiji aneni ma serious. Obis bigiji tumno arite ma serious kendo obis bigiji anyisini welcome to live. Anyisini tumno immediately odhi wuok auka ni obis bigiji. Anyisini tumno dhi donjo ma serious kendo adhi gole mo odhi dhieri. Koro kawuono aneno ni ber mondo mi abi live anyis ji gik moko matimore ma kura dwaro nyiso jopiny gima timore. At least piny kaka intiere osiepni moingo brother ni. Moingo ng'ama iluongo ni step brother. Nikech step brother wanyise ni step brother kopo ni ero only step brother. Wanyise ni jogo can limit you immediately. To kidwaro ng'e gima temo wacho en ni be live. I'm waiting for those who can come to my live. Anyisi ni kawuono wabiro ma serious to Obis bigiji dhi kure. Anyisi ni kawuono kaminena bede ma serious ni adwaro discuss kod gik madhi. To gimomiyo Stephenos comedian still alive, to gimomiyo Stephenos comedian nochako comedy, to gimomiyo some of us don't limit Stephenos comedy.